ang'o matimore e kaunti ma Kisumu. E kaunti ma Kisumu nyako Ramogi Juang, USAID mano mabende en jakanyo kata ochung'ne sectors mopogore opogore ma ok mag piny owacho e pacho kae, kaachiel kod 10 counties mopogore opogore ahinya to mago mayudore e aluora mar Nam Lolwe. Nyaka sani gitemo mar ting'o malo ler mar aluora kaachiel kod ting'o malo ler e kindego mag ria ahinya ne jogo ma joma nyiri kata jogo ma joma mine. Nyaka sani gisebedo ka gichako projects mopogore opogore e gwengego mag Imbo mar Kenya. Ka moko kuom counties ma bende gisebedo ka gitiyo en counties kaka mano ma Busia, Bungoma, Homa Bay, Kakamega, Kisii, Kisumu, Migori kaachiel kod county ma Siaya. Gisebedo ka gitiyo e counties makamago mar ting'o malo ler mar aluora kaachiel kod ler e kindego mag ria mar neno ni ngima mar joma nyiri ma ponono atiyo kod taulogo mag ria obedo e yo makare kendo ok giyudo tuoche mora kata tuo mora. Nyako Ramogi Juang, ka wawere kod weche mabende timore e pacho kae. Asenyisi weche mopogore opogore mabende waluonu machiegni obed wechego matimore e kor gwenge ma pacho kae kaachiel